token shida manyalo bedo a bone of contention kaponi the electoral results dhi bedo disputed. The only time ma IEBC onego bed ni chako print ballot papers en kap names of presidential candidates osebedo gazetted. Negi chako ballot papers nochako bedo printed kapok negi gazettement of the 4 presidential candidates manegi clear mondo vie for the position of the president obedo gazetted. Machene negi dhi e tok chik. Kose ok gidhi e tok chik kalore ni wacho ni nego bed ni gigoyo chapa kata gi gazet nyinge jogo mondi kapok gichako chenro mar printing ballot papers. Reason mane giwacho ni negitimo kamano is a justifiable reason. Negiwacho ni the chairman of the commission, Mr. Chebukati, no sign nyinge for presidential candidates manegi puodho mondo vai noero or forward ka government printers. Government printers no delay gi nying go. Koro kanyo iyudo ka paro bedo ni executive manyo yore te magidwaro ni gi disenfranchise godo elections nieri kosango. Printing 4 names in a gazette notice, surely. Okay, ngimoneko bed ni kao sa. Exactly. Koro mago eko, and Kigame would have a legitimate reason mar wacho kako wacho godo niero ni ballot papers poko chako bedo poko okokea kata kose bedo printed kata kapodi. Nekech even at the inception kaka ne gigi chako bedo printed pok ne gazette notice mar for presidential candidates mane IEBC o clear mondo vai for president obedo signed, obedo gazetted. To mane kaka chik wacho, you only begin printing of the ballot papers ka presidential candidates ma IEBC o clear osebedo gazetted. Negi print ballot papers go eko ka gazettement poko timore. But kaka wacho reason mane gi wacho noero is a justifiable reason. Koro gima ginyalo prove gin and we sent these names in time, and okayie gi wach mane lawyer gi wacho ni once ni commissioner ose sign then they are free to print it. Signing the names ok inyal equate gi gazettement. You have to give us a legal notice in that